Yalo moro riwa gosiepe maro malo kara chonyo ka. Oyawno buk mar Abaku. Eya, ambe waseneno mang'eny. Aseneno. Koni idwa nyaka gibed aladi. Ariyo, okay. To gibedo jo SDA. Kato gibede ni gin gi kode. Kode. Gi poch mar muma. Poch no ni kalatas moro e iye gi bik. Iwinja? En kalatas moro e iye gi bairo. Okay. Koro giloso nyaka MC. Giloso nyaka MC. Ka giseloso MC, koro MC ema chako. Ing'eno kochea kata gi lamo. Alani wikinyi maber. MC ema chako. Ne wendwa mobiro. Koro awach ni koro jokanyada. Ne jokanyada mobiro. Warwako udala ka. To mae kaka weche biro ringo. Wenyera pibli, wenyera bwana. Ali, okay. Mae kaka weche biro ringo. Mokwongo wabiro ng'ere. Kwaseng'ere to wuondala biro rwako. Ka wuondala osirwako to jo kanyaga ubiro wacho gik mokelo. Abrorega. Ing'eni male bura bayalo teke bugi. Bura wolo ni idhi yali. Okay. Ing'eni temito nyuri gidhako. Ni dokot moleo. Geta nyocha kafiu ni nyocha ntieni. Koro osegol kaka program dwaringo. Kato koro imbe wacho ni ng'ama ol. Okinyal wuoyo. Koro ibedo gi ng'ati moro. Mabe dhoge wembe. Koro kapok wuoyo to MC chak wuoyo. Owacho ni koro chung'uru wala. Gamulemo. Koro ing'e sami lemo in kaka ot. Ing'e kia paro ma jogi ndukoni. Wang'yo kemi. Senwang'o ka jaduo ni siemi te lamo. Siemi nyaka lamo ka. Yani lemo. To ng'iro siemi. Koro seche moro igo amen. Serikal mondo amen tiwinjo kondakore. Seneno gik mang'eny. Ang'o ma pok waneno? Ano gima pok waneno. Koro ing'eyo. Koro kusabia tini mbaka koro jawuoyo ni ingi koro ng'ioro tiwacho ni to richo mane matimo tidwoko gi muma iwinjo koro mane momiyo ber wuotho kama natendo ni jo SD gibed jo mong'e West SD ng'eni West ber kabisa kendo puonj be ber koro kono gini jo kama Uri kanyada ni nyonindo mana ok achiel. Uri kanyada otimo? Nyonindo ok achiel. To adier, nyo uduogo. To wadon jure ne ndiko. Unyalo paro ka Jona nonindo oko ndalo adek. Ka rech nomuonyo Jona. Manyo nonindo oko ndalo adek. Onge message, onge tudruok moro amora gi minode, to ma eri oro nyaka message hallelujah be un koda. Koro, owacho niya, kata mana in, to rech mopani nomuonyo Jona ni, debe ni en moduok to wachi rech nomuonyo, do wachi rech no mama moro. Ai we tugo, chungwa bwadhi koro dong gi jamnya. Ting'eni ya kama wachni mite. Ting'eni kama koro miyo no iwacho ni kore no wach kor ka kore. Ting'eni sano kore ling. Okiliu. Wacho niya. Akichora ni. Message to nooro na. Nodhi duogo. To penye niya. Oduogo sadi. Oduogo sadi. Noduogo gokinyi. To maduoke.
Dada be somoga muma. Yona noro message. Kuyo, man.